Biro chuno piny owacho kaunti ma Kisumu mar dokanda kendo choko omenda mathoth e osuru ma dino fuok. Biro weyo kwan omenda mosebed kichoko to kaka thieth ma Jaramogi Odinga Teaching and Referral Hospital nomed ngadho kendo bedo e bwo piny owacho mamalo. Man kalure kod jakom komiti mar od burano ma Kisumu to kod budget MANYIEN mowacho ni kar thieth no ne kelo omenda mathoth ne kaunti ka koro iko omenda ni mondo mi gidin fuok kendo yudo omenda go biro chuno mondo mi giber weche mag thieth e kar thieth mar kaunti ma kuom kinde mathoth osenger ka Kisumu District Hospital e iko omenda mag 225 226. Kendo wang' ni wan gi ting' mapek kabisa nikech pesa ma wachoga kaka Kisumu County nitiere mane wachoko mane ya hospital modhi ya national government mar jo TRH. So ngiso ni Kisumu County koro nigi ting' mapek kendo mar ng'iyo kaka ginyalo improve Kisumu County Hospital ma en KCH ma ng'eny ji ong'eyo kaka district. Nikech ka walalo revenue mar 1 billion to nyaka wamany burno kaka koro waume. Omiyo burno wadhi umo gi Kisumu County Hospital mabe koro wadwa miyo pesa mondo wa improve kaka koro chako mabe for a start ne wawacho ni $150,000 mondo ter Kisumu County Hospital mar mondo wa improve ai mondo embe koro chak miyo revenue mapa romne gi mane Russia miyowa. Kana to ginyaklo mar mogelero ne migawo mar yore kaunti ma Kisumu ema yudo pok maduong' mar omenda e budget mar ikomenda ma 225 226. Gimomiyo pesa ni odhire nderni mang'eny members fail kata gi jopiny ni nderni mag Kisumu rach ahinya kabisa. So idhireno ka siling maduong' man malo kabisa en mar roads kendo giyudo 1.2 billion. Mamano intervention motim gi MCAs mag ka gitimo consultation gi the executive ma giwacho ni nderni rach kendo momiyo inenoga ka most of them no ensure ni resources odhi ne ndara. Kendo mano wach ma odwa ni jopiny ong'e ni wa acknowledge ni ndrechni ok beyo kendo wadwa ni wa make sure ni wang'ni olos mang'eny manyalo. To be mano koromo. Nyiche watemo diyo ni kata apart from 1.2 billion no ne waparo ni samoro governor be nyalo make intervention mondo medwa kata 900 million mane gilando cha. But macha ne giwacho ni ng'ato nolando gimiluongo ni premature communication ma mano nokotimore kendo kelo weche mang'eny. But mano idhi losi.